kata mana oka protect Lagat at all kaka DIG. But an kaka nga mosebedo okwach kich angen jo ng'eya kaka spokesperson. An asebedo ja CID higni mang'eny kendo asebedo japuonj mar jo CID. Kendo gima napuonjo ka CID en sheria ema napuonjo. Omiyo gima timore en ni asebedo gi experience mar investigations mang'eny. Taseneno kigoyo kijana ni nyaka gi jowetene chakre karibu dweche 3 mokalo. Nitie lweny ma internal. So nitie one question mabe wapenjo. Debate ni nitie ng'ato mane dwa sabotage DIG. Wach DIG tok ni GSL. Wach jo CID wacho ni nyo wagole wadhi dala gi mwawuoyo gi jonyuolne mwakawe dala gi mwawuoyo gi jonyuolne gi jomoko nyaka wachopo Nairobi. Jo CID be penjore ni to ang'o motimore gi mabus marwa mano waweyo kangima e police custody. So en penjo maduong' ma ji penjore ni to niwach ing'eyo DIG mar police nigi police stations ma Kenya gi te mage. Charles mano dipo ni nyalo nyiso ni CID kaki owacho ni gin seche mane gikele ka ne onge kendo giwacho ni no wuoyo gi jonyuolne gi osiepene moko nyako chopo Nairobi. Iwinjo? Nairobi ko Esel. Esel, ok Nairobi taso tere Esel Central. To gimo wacho enia. DIG mar police nigi police Kenya te, police station te mage. Iwinjo? Tang'o mane mono kete. Ema wacho nia kanodwa